Weche manyien kowuok e Ramogi TV achiel kachiel odiechieng' ma bende wageno mar winjo budget mar hik omenda 2026-2027 midhi somnwa kar saa 8:30 kanyo gi jatend migao mar omenda John Mbadi. Mano en budget ma bende dhi muonyo omenda maromo siling trilion 4.82 ma bende mosebede maduong'ie moloyo mosesom e higni mokalo. Nyako Ramogi wadwa kawo yweyo matin e migago, to ka waduogo wabro keloni mathoth, kik idhi mabor. Kadhaa wakija hapa, unazungumzia vipi hilo? Naam, to bila shaka nafikiri ni Mana kamano munyalo neno go pichni go en ni jatend migao mar omenda John Mbadi gi kweth mare sani koro wuok e log tich kata apisi mar migao mar omenda ka gichomo od bura kama bende ibiro somie budget mar omenda 2026-2027. Mano en log tich mar omenda the National Treasury kama apisi mar John Mbadi nitiere, ka kendo koro gisedonje lift ka koro giridore piny mondo mi giwuogi gichom. Kanyo bende inyalo neno jatend migao mar thieth Eden Duale magin mano bath od bura kocha ka gisechopo e od bura. Jo od bura mathoth osedonjo kendo osebet ka girito jatend migao ma bende ne wendo modhial kawuono mar somo budget makamano ma bende dhi chakore bang' thuolo machuok ahinya kar saa 8:30 kanyo. Ka bende nyaka sani jopiny mane rito aparo ni koro gisebedo moikore makare mar rwako John Mbadi mondo som. Kata kamano kodonjo e od bura, mokwongo spika mar od bura ema bro loso. Aparo ni gin speakers mag od buche ariyo go duto te gibiro loso to gichiwo ler kaka weche bro dhi, kaka chenro bro dhi, kaeto bang'e noero jatend migao mar omenda John Mbadi biro somo budget mare. Kweth mineno no gin kweth mago mag jatend migao mar omenda kata migao mar omenda makoro wuok e treasury ka gichomo od bura. Mheshimiwa John Mbadi ero osewuok kanyo kendo ochomo nyaka okwongo liernwa kiroho mare ma waneni mae budget midhi som. Endero koro ting'e kamano, mane pesa 4.82 trillion ma midhi somnwa kawuono. En wach malich ahinya. Ma budget mare mar ariyo nyaka ne yiere kaka jatend migao mar omenda, kendo bang' kosenyise kamano to bro wuok achiel kachiel kodhi e od bura. Arita oket mager mokalo. Aparo ni wanyalo yudo Chris Owino kaponi nyalo yudowa winjowa kama intiere sani machiegni gi treasury, inyalo nyisowa ni tang'o madhi nyime gi e thuolo ni, Chris? Erokamano Milton. Alwora mar PC ma jatend migao mar arita the National Treasury en ni arita ong'aw mokalo bang' ka kweth rowere moko bago ng'anyo mar kwedo somo budget odiochieng' ma kawuono, kendo obila odiro iro magolo pi wang' mar gayogi kendo riembogi machiegni kod alwora mar the National Treasury. Ne gichokore ka giwuok machiegni kod doho mamalo mogik Supreme Court, gibiro nyaka Jogoo House. Koro kane gichiegni chopo machiegni kod alwora mar the National Treasury, nochuno obila mondo dir iro malungo wang' kendo riembogi. Nyaka sani geche mag obila odino alwora mar the National Treasury kama jatend migao mar omenda John Mbadi osewuok oko, kendo kaka nyalo nene wang' jowi en ne
en kod jagoro migawo mar Dr. Chris Kipto kaachiel kod apisas duto e migawo mare gin oko mar apisi kendo gigoyo picha ka koting'o briefcase moyiedhi mar budget margi komo mar 2026 gi 2027. Obila mag kedo kod njore, okwach kich morwako uniform kod mokwako uniform ging'eny kendo gin alwora mar the treasury. Maneno ni onge ng'ata ng'ata machopo machiegni kendo loche madongo mag obila mag majoni osedino wang' apaya mar Harambee Avenue, alwora mar od bura, maneno ni onge ng'ato mabiro machiegni kod safar ma idhi kawo jatend migawo mar omenda John Mbadi thuolo machuok mabiro, kech odhi wuotho hikomo mokalo ne wuotho achiel kachiel kowuok treasury nyaka od bura, kendo ler mane waseyudo en gokinyini kawuono bende onyalo wuotho achiel kachiel nyaka od bura. To mana kamano, mano nyalo lokore kaluwore kod chal mar arita. Poni apisas mag arito onyise ni oti kod gari mare mabende oseket oko ka kanyo ma oting'o bendera mare, onyalo tiyo kod mano ama onyalo dhi nyime kod chenro mare mokwongo mar wuotho achiel kachiel kod apisas mage nyaka od bura, kama kochopo to idhi rwake kod spika mar od bura Moses Wetangula kod spika mar od bura mar Senate Amason Kingi, jatend kweth jod bura manok, jatend jod bura mathoth Kimani Ichung'wah, jatend jod bura manok Junet Mohammed, jatend jod bura mathoth e od bura mar Senate Aaron Cheriot, kaachiel kod nyawadgi mar od bura manok motelo mano. To bang' ka oserwake kod jotend duond buche e od bura mamalo, obro dhi achiel kachiel nyaka e od bura kama obro somo budget mare mar hikomo mar 2026 gi 2027. Mano e chenro madhi timore e thuolo machuok mabiro, ka nyaka sani pod igoyo mana pichni moyiedhi ibro keto historia mar piny Kenya ni e hike 2026-27. Budget nochakre seche ma kamae, ne gin kod jomage bang'e to wuoth chakre safar. Ok en safar mabor wuok e National Treasury nyaka od bura, ok en safar mabor, en safar machuok, kendo wageno ni odhi kawo thuolo machuok motelo ne chopo e nyim od bura kendo pedho budget. Ok wane gima kopogore kod arita mong'aw, kwe oseduogo kendo koko mantiere odok piny, kendo ok wane koko moro amora. Kwe oseduogo kendo safar nyalo chakre thuolo machuok kowuok sani kochomo od bura mamalo, kama kaka selero idhi rwake kod tend od bura mamalo kaachiel kod od bura mar Senate mochung' motelo ne pedho budget mare manyien mar $4.8 ken ma budget maduong' mogik e historia mar piny Kenya. Kalure ni hikomo mokalo piny Kenya obedo kod budget mar $4.3. Budget mabende oseyudo seyo kowuok kuom kweth mobalo kod sirikal kawacho ni odhi weyo fuok kata budget deficit, fuok mar omenda mar $1.1 gino madhi chuno piny owacho mondo okaw hola pacho kae kata hola mowuok e pinje maoko mar dino fuok mar $1.1. Kaachiel bende wach machielo en wach mar choko osuru maromo $3.6 hikomo mabiro mar keto e tim budget makamae. Gino ma kweth mobalo kod sirikal wacho ni madhi medo jopiny osigo maduong' kalure ni osuru, duol mochung' ne choko osuru KRA okosebedo kachopo geno mare e kiwango mar choko osuru. E hikomo ma rumo dwe mar 7 higani, KRA ne onego choko osuru ma $2.9. Kata kamano, report margi mogik manegi keto ayanga ne gidong' kod fuok mar 100,000 mar chopo geno makamano. Koro wageno ni ka report mogik KRA bro lero ni jopiny ka bende ne gichopo geno margi mar choko osuru madwarore. Madhi nyiso ni osuru ma jopiny kata osuru ma sirikal dhi choko hikomo manyien dhi bedo osuru mathoth ka en $3.6. Kuom chenro mabende sirikal geto choko osuru mabende okete
paro mar chik mar omenda manyien Finance Bill 2026, sirikal geto ng'ado usuru ma ijuogo simbe mag ong'we yamo ma ogole pinje ma oko, usuru mar 25%. Ka gisechopo pacho kae